Nyakaramogi Juang ochopo kanyo sa abirio mar odiochieng' en mor mara mar bedo kodi e chenro mar weche manyien mag migago odiochieng' makawuono ma en chieng' tarik 6 dwe mar 1 higa mar 2025. Bende en odiochieng' mokwongo makelo nie weche manyien mag migago e higa ni mar 2025. Happy New Year Nyakaramogi Juang kamoro amora ma intiere, kendo ageno ni iyawo higa e yo makare. An bende ayawo higa e yo makare mane momiyo odiochieng' makawuono achopo e studio kae mar kelo ni weche manyien mag migago ahinya ahinya to e kinde ma weche mathoth timore pacho kae. Odiochieng' makawuono iyawo skunde mopogore opogore e gwenge mopogore opogore pacho kae. Nitiere jopuonjre madhi e grade 9, nitiere jopuonjre ma bende owuok e klas 1 ka gidhi e klas machielo. Duto wakoyo negi hawe maber e kinde ma giyawo skul odiochieng' makawuono. Kopogore kod mano bende nitiere rawere moko ma yande ondhi odiochieng' makawuono kata okinyi makawuono ne giriwore kod familia maggi. Kata kamano nitiere moko mapok oyudi. Penjo en ni mapok oyudi to pod nitiere kanyo. Mago kaachiel kod mamoko mathoth e mwaiko ni odiochieng' makawuono e weche manyien mag migago, to mokwongo magi e thuond weche ma wamiyo pek. Moko kuom rowere ma yande olal ka itudo meko maggi kod piny owacho owe thuolo e bombe ma opogore. Sasa kijana ajiteke nyara, ajiue na ajitupe kwa mtaro. Tunatumai zitaisha sababu that is not the way to rule ama to lead a country. Jod bura ma Naivasha kod Gilgil oramo ni piny owacho ong'eyo adiera mag rowere malal miru e pacho ka. Thoth sikunde oyaw kawuono ka kiawa to pod nitie kaluwore kod chenro mag somo mag grade 9. Nyakaramogi Juang mago kaachiel kod mamoko mathoth e yor adimba arwakini machiegni yie mar mondo mi bed koda nyaka e giko mar weche manyiena mag migago. Nyinga Joyce Oduor, nyalo tudri koda kokale namba mar ote machuok 33600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor_. Kawachako en ni rawere ang'wen e kinda uchiel mane ondhi jumbe 2 mokadho kuom kwedo sirikal kokale yor mbui owe thuolo e gwenge mopogore opogore. Billy Mwangi mane ondhi e boma ma Embu tarik 21 dwe mar 12 higa mokadho owe thuolo kinyi makawuono kendo koro en pacho kod anyuola mare. Anyuola mar Peter Muteti mane ondhi e gwenge mag Udhiru tarik 21 dwe mokadho bende oyango ni owe thuolo mak mana ni podi entiere kod dang'ni mar paro. Familia mar Bernard Kavuli mane ondhi Ngong'a tarik 22 dwe mokadho bende oyango ni wuodgi oyudore e gwenge mag Moi's Bridge e kaunti ma Uasin Gishu okinyi makawuono. Roni Kibet mane ondhi kanyakla kod owadgi Kibet Bull otudore kod familia mare kowacho ni jogo mane ondhiye owe thuolo Machakos, kata kamano okia kuma owadgi Kibet Bull nitiere. Huma mar Kibet Bull ne olandore mbui tok kane okeyo machinglo mag kwedo jatend piny William Ruto e mbui. Rawere ang'wen go owe thuolo tok doho golo chik mondo owe thuolo rawere 6 mane ondhi kendo nyiso Inspector General mar obila Douglas Kanja mondo ochwalgi e doho jumani. Kalia na mimi maombi yetu yote tumeisikia na mpaka mheshimiwa huyu tulikuwa naye tunaomba kwa kanisa mpaka kwa nyumba, na mimi nimeshukuru. Mtoto wako na ako sawa. Jod bura ma Naivasha Jane Kihara gi nyawadgi ma Gilgil Martha Wangari olero ni sirikal ong'eyo jogo mandhiyo jo Kenya. Jod bura ariyogo dwaro ni jatend piny William Ruto oduok penjo e wi ndhicho mitimo gi apisas mag arita kwe magiwacho ni dwa miyo jo Kenya luoro mar kwedo gigo ma sirikal timo ma ok dhi kare. E sechego bende gikwedo weche mane jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wah wacho ni jo Kenya ndhiyore kendgi mar ketho nying sirikal. Mabiro e kinde mar rowere ang'wen mane ondhi owe thuolo ka ariyo mamoko pok oyud ndachgi. Tulimsikia rais mwenyewe akisema hiyo kitu iko na itakoma. Alafu walipoenda pale Bungoma, Mheshimiwa Ichung'wah with no shame anasema Rigathi ndiye anafanya utekaji nyara. Mzee mwingine
sijui ni uzee ama ni nini namsumbua, akasema watu wanajiteka nyara kwa sababu ya siasa. Sasa kijana ajiteke nyara, ajiue na ajitupe kwa mtaro. Alafu tunaambiwa ati tufunze watoto, tuamfunze tabia mzuri. Watoto wetu wawache kuuawa kiholela. You cannot tell us that the police is independent when we know it is the government that is behind these killings. Hii pesa tunatozwa kodi, kila mtu ambaye akona payslip, hujui hii nyumba utapewa gani, hata unanunua nini, yani kila kitu ni mbio. Kuna wale tulipeleka pale wapore pesa ama wafanye biashara na serikali, na ndio kina hao Ichung'wa. Ichung'wa amekula, ameshiba, sasa na tutapikia kwa viatu. Sababu tumeweka sheria za kutosha. Kama mtu amekosea, ashikwe, apelekwe kotini, aandikishiwe mashtaka, lakini asikosekane. Sababu akikosekana inaleta wasiwasi. Mama anakaa nyumbani, hajui mtoto wake ako wapi for a month. Hawezi kuwa na amani. We must take a responsibility. Na vile president ameambia watu kwamba hizi abductions zitaisha, tunatumai zitaisha. Sababu that is not the way to rule ama to lead a country. Mokukum jodolo mawuke county Masiaya okwayo kwe gi achiel mar oganda jo Kenya e higani mar 2025. E kindeno bende gikwedo bayo weche e kind jotelo kaka ne onenore e nyasi mar ika mar min speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula tich abich mokalo. Kane owuoyo e kinde mane gitimo nyasi mar hingo higni 40 mar kanisa mar African Church of Trinity Kenya, Archbishop John Odinga Omwonya nolero ni piny Kenya dwaro kwe higani. Nokwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo tiek timbe mag ndhicho ma osebedo kadhi nyime pachoka mana kaka nosingo higa mokalo. Korka kore jagoro mar kanisa no Bishop Samuel Juma okwayo josiasa mondo duok piny siasa mondo giket pachgi e weche mag dongruok. Dr. William Ruto mondo mi otim wuoth mana kaka nyobiro Siaya mowuoyo ka kod kacha mondo piny Kenya obed kod kwe kendo bed e riwruok achiel. Kane en Homa Bay to nowacho ni mimako go nyithindwa aoyaye tilalgo ka kod kacha mondo chung. Onego bed en kaka sirkal mondo mi odwar yo mondo nyithindwa kod jonyuol onwang' yot mar somb nyithindo piny mondo bed kod lony. Wach malal kod ojende aoyaye mondo rum en gima wasiemo kaka kanisa ni gino nyaka rum kabisa, kendo wadwaro mondo kwe mondo bed, mondo kata ka nitie wach moro manyo kijana moro timo e yo moko dhi kare omake, nikech mane gima chik wacho moloyo lal kod ng'ato to koro iketo anyuola kan kod paro makoni kod kocha. Jopuonj sama nyithindo biro skul, we nyathi mondo donje skul, gima janyuol oyudo matin obiro kelo mondo nyithindo som. En gima timre e Kenya, ibiro yudo ka nyithindo dhi tichak idwoko gi dala. Janyuol chulo fare sama dhi, kendo ka nyathi duogo kendo ichak ichulo fare. To fare ma nyathi otiyogo e wang' yo en gima nyalo bedo e school fee. Daher kwayo sirkal ma Kenya mondo rangi ma jopiny, ke jopiny go gine jo siasa makiny. Kendo ka ja siasa dhi e kanisa kata kodhi limbe, kata kodhi tumarambe moro, to ter pesa kod kwe. To siasa to warit 2027 biro. Ka wachiegni chopo e yiero, to wabed kod siasa kendo wago siasa mamuol. Ji adek owito ngimagi e masira mar apaya okinyi ma kawuono, kama moko oyudo hinyruok e masirano mane otimore e apaya ma Murang'a Kenol machiegni gi Murang'a. Matatu mar Nakons Sacco nobayo yo kendo tumo matatu machielo mar Murang'a Shuttle. Joneno mane nitiere e seche mane masirano timore olero ni sana mar Nakon ni riembo mapiyo kage kanyo emane obayo yo kendo tumo matatu machielo. Jowuoth mane nitiere matatu mane okelo masirano lero ni negi wuoyo gi dereba mondo duok chien ng'wech, kata kamano ne ok owinjo wachgi. Jogo mane oyudo hinyruok otere osuptal mar Murang'a level 5.
The driver was not speeding. Driver wa Murang'a Shuttle hakuwa anakimbia sana, lakini kuna gari ilitoka pande ile pale kwa kona mahali kunaitwa Wajir. Matatu ingine ika approach, ilikuwa speed kubwa sana. Sasa huyu driver yetu akajaribu kumuondokea, bahati mbaya akashindwa. So sikagongana head on. Dereva wetu akajaribu akaiondokea kabisa, lakini unfortunately ikagonga ubavu ya gari yetu nyuma ya dereva. Tukaanguka, tukateleza kama mita 5 au 6 hivi. Alafu hiyo gari nyingine nayo bahati mbaya ikaanguka kwa mto, kwa maji. Lakini tunashukuru jamani, mumweke Mungu mbele. Gari yanako nilikuwa ina overtake. Sasa ikaigongea na kando. Kuigonga sasa ikaramba chini, ikapindua miguu juu. Kuigonga ikateremka mpaka kwa mto. Na hizo barabara zinakuanga na kona zingine sharp, zingine ziko na rad stride. Unapata unadumia lane moja na kuna mwingine amekuja na overspeed kwa hiyo kona ama kwa hiyo lane moja. Inabidi tu mhepe, either uanguke ama umie, hawezi shidania na wewe. Madereva wote wanatumia kwa barabara, ukifika kwa kona hujui kenye iko hapo mbele yako, punguza speed. Speed ni ya nini? Wanasema speed kills, na inaona imeua. Sirikal koro yango ni onge matek e chenro mar somo mag jopuonjre ma odonjo e grade mar 9 higani. Ma kata obedo ni nenore ni ikruok chutho pok obedo makare e thoth skunde mag piny owacho ma pacho kae. Koloso e kinde limo skund primar Mathika Road, jagoro mongirore e migao mar somo Belio Kipsang olero ni sirikal osetieko gedo mar kilese 10,500 ka 500 modong idhi tieki e thuolo matin ne dwe achiel mabiro. Kipsang bende olero ni buge mag somo osechopo e skunde duto makmana mago mane ok oyudo koyepo e kinde mane ipogo buge. Skunde oyaw ayanga kawuono ne chakruok mar tam mokwongo mar higani. We said we are going to have short-term mitigating solutions to be able to give us time to finalize on any school that we are putting up a classroom. And some of the mitigating factors is, as you have said, where we might be consolidating on classrooms, there will be congestion for a short while, which is going to support us. In some situations, even where the congestions may not allow, we can have a multi-shift within the time, where when there is a class that is having outdoor activities, then within that time, another group can be optimizing on the classroom. So that within this short time of the next 30 days, we make sure that we don't disrupt learning. Jatend migao mar somo Julius Migos olero ni migao mar somo nigilai makare mar neno ni chenro mag somo ne jopuonjre madonjo e grade 9 odhi mbele maonge chochni mora mora. Moko kuom lai ma migao mar somo oketo kare oriwo neno ni nitiere kilese moromo jopuonja ka achiel kod buge kata obedo ni kaluwore kod Migos podi gine chenro mar keto gigo duto kare. Jaod bura ma Kajiado North Onesmus Ngogoyo korka kore okwayo migao mar somo mondo duok piny ne jonyuol ting' mar nyiewo kombe mag bet e skul ma thothne tamo jonyuol moko nyiewo. Ne giwacho magi e kinde chenro mar nono kod yawo ayanga kilese mag grade 9 e skunde primary ma Ongata Rongai, Arap Moi, Ololua kod Ngong e kar chung' od bura ma Kajiado North. Program of ensuring that we have the infrastructure in place, including the construction of the 16,000 classrooms that were required to allow the transition to be smooth. As a ministry, we've managed to do a total of about 14,500 classrooms of those 16,000. That is together with the ones that we are partnering with the national government CDF programs. And this means that we are almost over 90% of the construction. So we came round to confirm that these classrooms have been done, and we are going to continue going around to check, even in those areas where classrooms have not been done, what arrangements we have put in place to ensure that the transition is smooth. Apisa maduong' mar duol mochung' ne yiero e pachoka IEBC Hussein Majan Hussein dwaro mondo mi tim nonro matut ewi nek mar apisa mar IEBC manonegi gi jomaundu mapok ong'e e kaunti ma Kilifi kama osebedo ka otiye. Nowuoyo e gwenge mag Utange e kaunti ma Mombasa kama nokwaye piny owacho mondo omed jiwo arita mar apisas mag duol matayo yiero ma pachoka e kinde mamoko kuom josiasa dwaro mondo mi od bura mamalo olos chike mabiro neno ni arita mag gi
gi ojeo. Riwruoge makedo ne ratich oganda okwedo nek makamano ka bende giwacho ni kweth moro mar njore oseduogo Mombasa ka koro gidwaro mondo mi tim apedha ne jonjorego. Si wizi wa kawaida uliotokea. Ni wizi ambao ulichanganyikana na mauaji ambao ilikuwa imepangwa. Nia ilikuwa si wizi, nia ilikuwa ni mauaji. Na takwimu ama taswira ya Kisauni vile kumekuwa na high increase of crime in the society, na hii imeweza kujidhihirisha sana kwamba security in Kisauni needs to be uplifted. Hatutakubali wamama ama mtu kufa kiholela holela. Usalama lazima wahakikishe kwamba wale waliotenda kitendo hicho wamepatikana, kwa sababu wakikosa kufanya hivyo inaonekana hii hali itaendelea. Kisauni ilianza kuwa nzuri, sasa imebadilika, imeanza kuwa tena mbaya. Kama hawa viongozi wenye tunapigiwa kura tunapewa ulinzi wa kutulinda kwa miaka 5, itakuwaje hawa wanaoganya mkate hawana ulinzi wowote? Information received is that the people who actually broke into the place and they stole a couple of things, including official tools that are being used and documents. So we cannot rule out that probably there is something to do with that. Kanisa Jokopere koro dwaro ni sirikal ochiw chenro makare ni jopuonjre madonje grade mar 9 kawuono ne chakruok mar tam mokwongo higani. Kane oloso e kanisa mar Ikinu, kaunti ma Kiambu, Bishop Simon Peter olero ni sirikal nyaka koro neni chenro mar CBC oridore makare, kaluwore ni nyaka sani thoth sikunde podi kale achiedh nade maka kod kacha. Mwaka huu serikali ikome kufanya maovu kama hayo na ifanye kazi yake. Na kama wanachukua kodi, kama wanachukua taxes, wafanye kazi na Wanakenya hawatapiga kelele kwa sababu wanaona kazi ambayo inafanywa, hata hizi pesa wanakatwa. Lakini si kukata pesa, lakini ufisadi ndio tunaona zaidi. Kodi zisirudishwe juu ni dhuluma ya wananchi na kudhulumu wenye wanataka kutetea haki za wananchi. So ningeomba hizo vikudi zikataliwe kabisa, ili nchi yetu juu ni nchi huru tuendelee na serikali iendelee kusikia sauti ya wananchi. Nyakora Mugia Jwangi kanye madwani wadhigo de yueyo mokwongo iweche wa manyiena mag migago megda chwalo pachi kata ote moramora kotudore kod weche wa manyiena duto mag migago. Amodho pi matin aduogo kikidhi mabor. Your forever begins in enchanting Bali. Escape with View Travel's 5-night honeymoon package starting from $1,533 per person sharing. Savor a couple's spa, romantic beach dinner, sunset cruise, thrilling rafting, banana boat fun, and Instagrammable photo stops. Love, adventure, and unforgettable memories await. Bali is calling. Book now, lipa pole pole. Anza mwaka na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Sonali, bende lipod no nyiso duoko ma ini yudo? Gima ripod ni wacho anota mang'eyo. Ing'eni oken kaka in ni paro. Agombo ni anadak kodi ngima na nyaka chieng' seher. I love you. Jang'ad bura, kalure gi chike ma unuketo, Seher Kaur Gil odak koda e ot achiel. To bende anang'eni jaoda ohera kendo hera gi chunye te. How do you expect me to live without Tasha? It looks with all due. View Sasa brings you the most thrilling, emotional and inspiring dramas. Meet Monica, a beautiful young woman with big dreams and a burning desire to escape the ghetto she grew up in. Will the world she's trying to leave behind pull her back?
In Ahadi, Hans, an orphan, returns home to face his late father's will. He's expecting money, but Hans lied. Na unachokitaka wewe ni kunilipa mimi kuigiza kama mkeo. On Makanika, there's a talented musician who just needs one break. I have no time. I mean, give him a chance. Will his music career survive, or will the streets take him back? You just have to work hard. These are the stories that will keep you hooked only on Viusasa. Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kamuona ngol moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwaro were bende kiyudo matin kiki cham te ikungo. Duond mine Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kodo hala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Back to school just got better with Citizen Duka and Quickmart. Get 2 kg sugar for just 279 shillings, 500 gram Blue Band at only 180 shillings. Grab Always sanitary pads for just 75 shillings, 10-pack tissue for only 399 shillings, 400 ml body lotion at 220 shillings, and keep your laundry fresh with 1 kg laundry detergent at just 280 shillings. Now here's the best part. Create your own back to school hamper. Dial *487*5#, choose your items, pay and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts this back to school season. Citizen Duka, the home of discounts. Be isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonwa senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno. Mana Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwara Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod weche manyiena mag migago. Obila tisendo bila ma Rumuruti e kar chung' od bura ma Laikipia West timo nonro e wi miyo moro ma jahigni 60 manonegi e yo moro magalagala Jumapil manyoro godiochieng' e dalane manitiere gwenge mag Gatundia. Miyo no maong'ere kaka Lucia Wanjiru nokiro neriko yueyo e dalane bang' jaode wuok gi jamni mondo miyo dhi okwa. Jaode lero ni mana thuolo machuok kende nowinjo tungni e dalane kendo goyo simu ne wuode e ka giduto ne giwuok gi chomo pacho kama ne giyudo ka remo ni aluora mar ode kendo yudo ringre miyo no e jikon ka bende ne en kod hinyruok mag beti. Udocio nyogo ikara hida inene muno ugikauma ngoro-ini citu. Mama yangu ameuawa, amekatwa shingo na upanga. Unaweza kujua nini imefanyika? Sijajua ni wakati gani ilikuwa imefanyika, kwa sababu tumemkuta kwa amelazwa kwa nyumba, ameangushwa na amekatwa shingo na upanga. Huko kumejaa damu. Inahuzunisha sisi sana kwa sababu ni kitendo ambacho ya kuua na kukata kichwa. Hiyo tunaona iko na ushugu mwingi sana kwa jiji hili
na mimi naona hiyo Mungu tu ndiye atasaidia sisi, kwa sababu hiyo ni mambo inahuzunisha kila mtu, kila mkaji wa jiji hili, kwa sababu ni kitendo baya sana. Sisi tutafuatilia hayo maneno, na nimesema, nataka kutumia Kiswahili, nimesema kwa mzee wetu Baba Ndegwa, tumekuja kumwambia pole kwa kumpoteza Mama Ndegwa, na ni jambo la uchungu mtu kupoteza maisha kwa njia kama hiyo. Jumapili mchana mtu amekuja akashambuliwa na majangili, na mimi nasema huyu si jangili wa kawaida, kwa sababu jangili wa kawaida anakushambulia na anakimbia, anakuacha akiwa amekuangusha pale, lakini huyu amekuwa amekugonga, umeanguka chini, kwa sababu ukiangalia vile Mama Ndegwa alikuwa amegongwa kichwa, amegongwa kwa masikio, ako chini. Baada ya hapo unamvuruta, unampeleka katika jiko lake, alafu unamchinja. En wach malit ahinya kendo wageno ni familia mar miyono biro bedo ka yudo ratiro kendo joma undu ma otimo tim makamano ibiro bed ka ikawnegi okang' mager kaluwore kod chike mapacho ka. Ka odhi mbele ni piny owacho ni kod chenro mar tieko gedo e tielo mokwongo mag kuonde kano kendo bero yuto mag puothe e counties mopogore opogore e pacho kae, kaka yor jiwo sir mowinjore ne jopur ma pacho ka kokalo kuom bero yutogi mag puothe kendo kelo negi ohala. Jalup jatend piny Kenya Profesa Kithure Kindiki wacho ni piny owacho biro kawo okang' mager ne jogo manomi orak mar gero kuonde maromo 19 mag bero yuto mag puothego to pod yulo e tich. Chenro mowacho ni biro muonyo siling bilion 4.7. Kaunti ka kaunti oseketo tenge kama ichan gerie kar timo halago, ka tielo mar ariyo geto gero kuonde machal kamano maromo 16 kendo ibiro chaka higani. Kindiki olero ni piny owacho geto neno ni lwasi mar ohala obedo makare e pacho ka. Jodak e gweng' ma Kiwanja, Atana, Gambela, Atilari, Chumvi, kaachiel kod Yero kod Kisima e tong' mar kaunti ma Meru kod Isiolo ywak e wi sandruok magikaloe e lwet jolweny mag KDF e wi ywaruok e wi lowo mosekelo fwere e kind jolweny kod jodak e thuolo mar higni 110 mokalo. Jodak go makoni gisiko gidak kod luoro koro chano bago ng'anyo mar nyiso jatend piny mondo donjre wachno kendo dar jolweny mag KDF e gwenge makono. Ka koro giwacho ni puothe ji kod boma ma Isiolo kaluwore kod chik doho manogolo dwe mar 7 higa mar 2022 ng'eto manokelo fuong'ruok ne jodak kata obedo ni nyaka sani pok okete e tema. Kotelnegi kod Philip Igweta kod Pastor Samuel Lokro, jodak go manobago romo oyuago sandruok makinde ka kinde e lwet anyuola makono. Tuwapea ardhi nyingine kule kwa milima ile uko sharp. Sawa sawa? Waende aka huko wapakate na ile game reserve iko pale, wachungi wanyama wetu wasiwindwe na wafunge wesi wasipite kuiba ng'ombe ya watu wa Meru. Sawa sawa? Kwa hivyo hataki msukumano. Juzi wamekuja usiku, nyumba ya wiki jana ikafunjwa. Na bado wamebeba, hawa ni wezi. Hiyo sio jeshi. Hiyo jeshi tunataka kujua kwamba ni wanajeshi au ni wezi. Kwa sababu wanakuja usiku, wanaharibu mali ya wananchi, wanabeba wanaenda naye. Kwa hivyo hatutaki jeshi hapa. Hapa ni town na hakuna mazoezi ambayo wanafanya. Waache kudanganyana ya kwamba ati kuna mazoezi wanafanya hapa. Hakuna mazoezi wanafanya hapa. Mtafanya aje mazoezi katikati ya wananchi? Mjumbe wetu tunakuomba, kwa sababu coordinator wetu ya jamii ametangaza maandamano makubwa ya siku 2, tunakuomba uwe na sisi. Tunaamshwa na watoto wetu, tunafurushwa usiku, tunaambiwa tutoke mahali tunakaa. Hata wamama wengine wametoka mimba kwa sababu ya kufukuzwa usiku. Wametolewa mimba kwa sababu ile kukimbizwa usiku. Kaburi ya wababa wako hapa, wamama pia, watoto hapa. Juzi tulikuwa tunataka kusika mama mwingine, walikuja alibeba maiti. Thoth sikunde manyocha oloro kod migao mar somo osetimo lokruok kendo ibiro yawa yanga kata oyawa yanga kuondegi mag boarding kochakore odiochieng' makawuono. Magi biro e kinde mabende migao mar somo osingo chwalo omenda maromo bilion 48 ne somo mar tam mokwongo. Judith Omondi kod mathoth.
seche ikwano kendo jonyuol mani kod nyithindo e skunde 348 manyicha piny owacho loro kuondegi mag dak kata boarding sections yudo fungruok matin. Thoth skundegi temo tieko lokruoge mane dwaro nitie ni otieki kendo bende nyaka sani e kaunti ma Nairobi thothgi osemi barua mar dhi nyime kod chiwo somo mag dak. We have done whatever the government has said and we are through. Maybe especially in the safety way. We have done whatever we can. Last week, Minister of Education, and they have assessed us again. They have seen that we have done the necessary, what they were looking for, and we are happy. Now we have the letter. We can be able to tell our parents that they will bring your children tomorrow. The boarding facility is there. Thoth lokruoge mane dwarore oriwo yaro kuonde nindo, stairs ne ute magorofa, kaachiel kod kuonde kalo poni mach omuoch skul. They have been talking about the spacing of the bed. They have been talking about a meter between this bed to the other bed. And again, they have been talking about the stairs. There is an exit. The stairs, they were not enough, but we have done so. Lakini pia shule kadhaa wa kadhaa kwa kaunti yetu ya Kisii zimekubaliwa kufunguliwa. Kwa shule 17, 5 tu ndo zijahitimu kukubaliwa kwanza sehemu ya bweni kwa shule zao. E kinde ma magi timore, bende migawo mar somo ogolo oboke mar chiwo ler motelo ne yepo. E oboke ni, giyango ni gidhi chwalo maromo bilion 48.3 omenda ma idhi pogi e kidienje ma opogore. Somo manono e primary dhi yudo bilion 4.1, junior secondary bilion 15.3, ka secondary mamalo ma idokie pacho day secondary schools to dhi yudo bilion 28.9 omenda ma ina tamalo 50 mar omenda somo ma winjo chwali e higa mangima. Oboke no oyango ni bugi 9,000 bende osechwali e skunde ka jonyuolo kwa mondo ondik nyithindgi e okumba mar thieth mar SHIF mondo kel tich mayot ne jopuonjre mabiro bedo matuo e skunde. Tamni mar achiel dhi kawo jumbe 13 ka ndalo 5 biro bedo mag yweyo madundo kata half term. Judith Omondi, Ramogi TV. Twak podi ochuo chieng' e dho oganda jo Kenya ka penjo en ni to ng'ama teko rawere kendo lalgo. Tim mar ndhicho mar rawere ne ochako neno e kinde ng'anyo mag Gen Z kamano osekelo liet manyaka sani kweth mag joked ne ratich oganda oramo ni ok gibelenga nyaka ne wethuolo jogo ma oseteki. E sigana makende kawuono jafombo marwa Efi Nyakidi miwa siganda Joshua Okayo rawera mane okalo e lwet apisas moko mane ondhiye kendo mane okete okale midhiero. Sirikand Kenya Kwanza mosetiyo kuom higni 2 sani. Ywak osebedo ahinya to windhicho mar oganda jo Kenya. Gino mano chakore e kinde mane rowere owuok oko kar kwangi mar kwedo moko kuom chenro mag sirikal moloyo to paro mar chiko omenda ma higa 2024. Chich osebedo ni tim makama otelie kod obila, sirikal kata kweth obila moyudo gweth mar piny owacho. Koro en ng'a mandhiyo kendo lal gi oganda jo Kenya. Jal mosekale kogno mabith kama gotenga mar jogo mateko oganda. Joshua Okayo nondhiye tarik 27 dwe mar 6 higa 2024. Odiochieng' achiel tok ng'anyo mar Gen Z mane obagi kendo mar rawere nochopo nyaka e od bura. Nitie jok ma wuotho manigi masks mamako jende, especially joma ni very vocal. Okayo ma e kindeno ne en japuonjre mar weche chike e kar tiegruok ma Kenya School of Law pod paro maler kaka ne olwar e lwet jondhicho mane omiyo piny obedo ne mudho. Ma wuotho ni to ng'ato luonga chien kato ni Okayo ni bwana Bimos jogi ma KSL, Kenya School of Law. Area ni mano Rongai. Area ni jo Kenya School of Law ng'enye nikech kae ma jogi odake machiegni gi Karen. Kora koni magi nyaka be ni jowa adier. Talokora. Ko andonga dhi moso jowa. To ka dhi moso ma koro dong'ie ni joma chuo kaka wa moso remo wa gine to gendhiya. Ayudo kara gin ji ariyo ni mbele ng'ata achiel ni bangi. To kan wachope gari ka realize ni bende nitie dereva ma arito. Koro ne gin ji 4. Koro jogi nondhiya to gi ywaya tu. To gi ywaya to ben mang'ang'ana ni nang'ang'ana bende ni tutera kanye tango matimre to gidiya ing'e ni ji adek koro onge kaka nyalo timo. To giketa mane gari. Ka giketa gari to gi ndhiyo lweta gi mako lweta go pingo.
to giumo wang'a gi gimoro machalo gunia marateng'. Te kaka wawuok. Tokma, jondhichogo nochako mana penjo ka gidwaro ng'eyo hie ni en ng'a mane chiwo sir ne rowere kinde ng'anyo, to en yo mane ma Okayo nofwenye kaka paro mar chik omenda iloso pachoka. Bwana manobet e batha kara in Okayo. Osemanyi koro dongwan kodi. Koro pimnwa ni to ng'ano mamiyo pesa mutimo gik mutimogi. Ang'o mi udhi ng'anyo? Tapenjo gini to kwani un gima timore ok une koso gini ok affect tu. To en story tu gi penja ng'ama miyo pesa muloso go banners, nikech nwaloso banners. Ng'ama miyo pesa mu print go t-shirts. To gipenja ni in to. Ng'ama nong'isi ni International Monetary Fund ma iluongo ni IMF kata World Bank. Gi World Bank ni ema nigi lwedo ama ema konyo loso finance bill 2024. Tagiso gini mana dongi mani public domain. Mano gima wasomo. I mean kila ng'ato ng'eyo. Penjogo Okayo wacho ni ne oonge kod duoko margi. Gino mano miyo ng'wane kawo gund rabuon kendo soye but mar gari. Kane girealize ni ok aduok gi to gigola giketa but. Kora wuok ok awinjo kogola oko to ng'wana to keta but to gichako giriembo giwuok gidhi. Kana donje but kanyo kora chako paro ngimana nikech seche gombe ndiko riko ni yawa. Ikia gima dhi timore. To mabe experience mapoka bedo go nyaka nini. Kora lama ni ang gini yud information ni maybe kamoro to an gitima ng'ano giweya. E thuolo no duto Okayo wacho ni ne oum wengene kendo ne ok ong'eyo kata ot mane jomeko go soe. Gima pod litne en gocho manokale. Koro giriembo alafu gichung' gigola to wawuotho wadonje i room moro gibola kanyo. Kaling matin ni to giyaw dhot kendo. Ito ka ng'ato yaw dhot. Koro ing'eni sama ng'ato yaw dhot ikia gima timore, ikia gima nie pachi, ikia gima gidwa timo. Awinjo ka gin ji ariyo. Ni Okayo. Bona sasa tuko serious. Koro wadwa ni los kodwa. To gimora mora mwa penji nyiswa. Gichako penja. Penjo katu. En ng'ama miyo information e government. Ng'amu tudrugo manie sirikal. Akono gionge. Koro kana duoko gi kamano to bwana moro ochako pada. Awinjo jaka pato oginene lemba, awinjo jaka ng'ato pada. Koro ng'ani padi mama padi to mago ng'ato nego tienda ka. The uncles kanyo. Koro seche go ikia kara ni tim nang'o. Bang' menyo kuom thuolo, lipot no chopo ni Okayo oyudi. Noyuda Maragua River, Murang'a, katienda kora cham niepi gi wuoche. The next time mawinjo ka koro pacha uduogo kare. Awinjo ka koro ng'ato chiewa, ng'ato mula toka kamae. To mula toka kama to ka chung to akoni ang'o matimre. Ka ng'iyo to neno ka dhano pong' moluora kama. Ne giwacho Kikuyu, girealize ni dhok ni ok awinji. Koro bwana mane chiewa kona ni umetoka wapi? Kuni Nairobi. Kaka ne giwinjo ni Nairobi kikom na ni Gen Z. Ne an gi nembe ni e kalatas. Machiel kuom gi ne namba wadwa. Koro jogi nokawo kalatas ni gitseta giyudo ka kalatas nitie. Simu be an go to simu onge line. Banka police station to koro tera mna hospital. Police station Murang'a. Murang'a police station. Kanye mane jogo notira bang' mano mondo gi report incidents no. Okayo kata kamano wacho ni ngimane e lwet jondhicho ema medo jiwe mar dhi nyime gi kedo ne ratich rowere mapod oteki. Mi jingo moloyo. Miyo ibedo motegno zaidi. Moko kuom josiasa kata kamano osewacho ni rowere pandore kigin kaito luoyo seyo ne sirikal. Mtu hata anaenda anajifungia kwa Airbnb na mrembo yake. Tiajifiche siku 3 waseme wameabductiwa. Ang'o ma yude ndhiora? To ndhiorruok ni dindhiri kanye ng'amo ng'eyo onge. Kata osiepni dong' nyalo ng'eyo. Denzel Omondi no yud nang'o? Nonegi to therapy. Odhi onyume kwari. Ng'ato ok nyal makore to dhi nyumore kwari. To negore. Jogo makedo ne ratich oganda pachoka bende lieko ni kuom nonro margi. Gisefwenyo ni nitie kwetho bila
Pachoka mandhiyo kendo lal gi rowere mar ni auka makama ok nyal bedo kadhi nyime ka obila onge kod nonro. Nonro ma wan go ka kod kacha. Mawadwaro mondo sirikal owuog oko mondo nyiswa pachgi wachni. En tie maling'ling. Nini tie kikundi moro molos iwoko mar chik. Kendo it is like a militia mokao jogo manoseti police, jogo manoseti lweny, jogo manoseti NYS, to ketgi karachiel kendo migi tich mege police. Mondo ng'ata mapenjo president penjo. Mondo ng'ata madwaro dir. Ama ng'ata madwaro mondo rais otum kaka neno wacho, jogo mondo lalgo. Dwaro mar joked ne oganda en ni tendo bila mapacho ka ogwetao ka ok ginyal chiwo arita moromo ne jokenya. Wan gima wacho ni katicho tamo kanja to resign mondo nyis jopiny ni oyier ng'at manyien. Magi timore ka koro oganda kaachiel kod jogo makedo ne ratich oganda ikore ne ng'anyo machielo michano mar neno ni rowere moteki owe thuolo. Kata obedo ni ogai mar obila nowacho ni ok gitek rowere, to sirikal bende chiwo ler ni ok ging'eyo ng'ama ndhi oganda. Rowere manondhi chal margi pok ong'ere nyaka sani. Kare, en ng'a mandhiyo kendo lal gi rowere pachoka? Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwara Mugiajong mane penjo ng'ama ndhiyo rowere 4 manondhi oyudi okinyi makawuono 2 to pok ong'e kama gintiere ng'ama ndhiyogi. Mano edwoko ma jokenya duto dwaro gi sani kendo wantiere kod geno ni 2 mapok oyudi biro bedo kariwore kod familia maggi machiegni ni. Ka odhi mbele ni gi chenro mar piny owacho e tieko kuonde reso nyithindo makiye mag ji giwegi e pachoka. Penjo podi nitie ka bende nyithindo ma ochando kendo onge anyuola biro yudo resruok. Achiel kuom kuonde reso nyithindogo mayudore kar dak ma Mathare osebedo ng'ala manyime e reso nyithindogi kata mana ka olor skunde. Kaka jafambo marwa Hilda Obuya leronwa, moko kuom jodak ma Mathare okwayo piny owacho mamalo mondo kik wit oko kuondegi mag reso nyithindo makiye maonge miechegi. Ma e aluora mar kadak ma Mathare kama moko kuom nyithindo mochando dakie. Midhiero ma joko nyithindo chuno ni nyaka res moko kuomgi kendo ketgi e lwet jogo manyalo ritogi. Asante Yesu. Ma e achiel kuom kuonde rito nyithindo ma ok mar sirikal. Kata kamano ting' ma en godo ipuoyo gi jogo manie aluora ni. Kata obedo ni sirikal sani nie ng'wech mar daro oko kuonde rito nyithindo mag ji giwegi kaluwore ni ng'ur ni moko kuomgi ok luw chike. Andrew Onguka en jatatije mar kar reso nyithindogi mar One Life. En owuon bende nokalo e konye yo makama magikone tayo rieny e ngimane gino makoro omiyo ka okang' ma duoko lwedo. Nasome skul ma bende ok nyal miluongo na Bwawa to kwarwa nowacho ni nyathina dhi e skul kisomo mipuonjori maber inyalo konyo jomoko. To nabiro volunteer e Mathare slums. Koro kana neno kaka nyithindo ne chandore kendo jonyuolgi ne temo mondo gipuonjire to ne gionge gi nyalo. Koro naneno ni mondo achak One Life mabro keto nyithindogi mondo odhi e skul nikech mano kende gima ne nyalo konyogi e ngimagi. Bende olero moko kuom gigo morango e kawo nyithindo makamagi ma bende thothgi gin nyithindo mawuok e kaunti ma Kisumu, Homa Bay, Migori e kind mamoko. Higa ka higa wakawo 25 mokadho to ok nyal. To wakawogi kamoro amora e Kenya. Wang'iyo sana wakawo jo Mathare, wakawo jo Kibira, wakawo jo Kayole, ntiere joma wakawo koa Nyakach, wakawo joma Homa Bay, wakawo joma oa kamoro amora e Kenya. So long as ni pastor gi chief gi o recommend gi kuomwa to gibiro watimo negi interview kwayudo ni oginyal to wakawogi. Moko kuom jodak ma aluora ni olero moko kuom ber ma utegi osenyise konyo bero ngima nyithindegi. Wan kod nyithindo ma bende waseneno kokaw gi joma nyalo konyogi e department mar korka school mondo gibed nyithindo manyalo ng'eyo gima timo e area
to wasebedo kod neno kinyalo tiwnegi kony maber. Centers gi osebedo ka konyo nyithindo e yore mopogore opogore. Achiel kuomgi en schooling. Mar ariyo en chiemo ma nyithindo gi chamo. To gi centers kuonde ma nyithindo gi nyalo konyore ka olor sikunde ma gintiere. Gikwayo piny owacho mondo mi osir weg kuondegi e reso nyithindogi ni mar chenro ni osegeng'o midhiero mathoth ma joko rowere e kinde ma pod gisomo. Koro wakwayo government mara ma Kenya ma wantiere ni centers gi odhi nyime gi konyo nyithindo mondo mi pek ma joma onge gi tich kaka sani tich onge Kenya ka. To centers gi konyowa korka chiemo nyithindo gi yudo kaka gikonyore. Ta aneno ni government owenwa these centers odhi nyime mondo mi yot obedi ne jonyuol modak kuonde mongore mochalo kaka kama wadake ma en Mathare. Wagoyo mbaka kod moko kuom nyithindogi moseyudo konyruok kowuok e utegi mag reso nyithindo ma ok nyal kendo gileronwa okang' ma gisegoyo tok wuok e utegi. One Life chiwo and life skills. Bedo ni inyalo ng'eyo kaka maneuver a life, making career choices, being disciplined. Camps mitimo ma udhi uromo gi ji maoko mamoko. Koro nitie mentorship mang'eny manayudo momiyo an gima kawuono an architect e pinywa maka. I'm now called Dr. Amos Oduwuor. Gima nan kane ka ng'iyo to nokapar. Koro an agone manyasero kamano nikech kumogolo wabo. Ruoth Mabatini mayudore Mathare Mugonjogu opoyo ber mar kuonde rito nyithindogi kata odoko ni moko kuomgi to iseyo. Mimi kama chief na security agent tunasaidia sana ili hao watoto wakiwa pale center wasipate sinda, na kama kuna sinda yoyote all the government agencies kama police station ya Huruma wanapita pale patrol. Mathare police station actually they have the security na wanafurahia sana. Hildo Boya, Ramogi TV, Mathare, Nairobi County. Nyakwara Mugejwang yena mar mondo mi akaw yoyo madundo kendo weche manyien mag migago bang'e taduogo adhi mbele kikidhi mabor. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore wendego. Okay. Den giradhi. Ngoma wake. En kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Ik mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwa keto pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi. Mana Ramogi TV.
hakuna stress.